Nimekataa kuweka. Tomitna. Nikech wang'ne wadwa ng'eyo joma oketo ginene. Fake hair. Fake lashes. Ujasema vipi? Kiwinjo no endo aria deka uchiel no Facebook page mamaru Ramogi TV. Kama ni wambe wantie gi Facebook page mamaru mbak ndalo. Ambi nyalo tudi kode chiel kachiel wang book mamara kanyo endo Lin Ramogi nyanyaka. Stella mnena nyaro chieng DJ Kolokol Instrumentals ko kamano to an mana Lin Ramogi nyanyaka. Bura to wadi 26 Nyanyaka mnataki kana nyumbani. Tedo. In fact, tunaenda nyaka. In fact, ngano to onengo ti kodi kaka ngama ti TB iland ne nyanyaka yote. Good. Aoko ketunu. Wawe kolo gi pitelo. Morma maro nyako mgejuang ni podi medo kete Ramogi TV kendo mitu mara tari kawan kodi nikech ingeni kawan kendo kaeto we are doing nothing. Yene mimi wan kaini nyako mgejuang meda volume nikech korora mbakndalo se kalapaplo mar makndalo se mana wuok to wadwani in bede achiel kuom jogo ma fuyo gi kalapapla ni endi. Anliwani Kolokol Instrumental Ramogi TV yudere Facebook gi nying mana Ramogi TV mana kamano ging'eny lakini marwa to inana Ramogi TV to nigi blue tick moro kanyo. Kokineno blue tick to just know it is not authentic. Wantie begi SMS number rede ka uchiel no Facebook page Twitter marwa @Ramogi TV KE mara DJ Kolo gi Kolokol Instrumental @Kolinstrumental 254 mano TikTok gisani nyako Ramogi jwang wakelu ni kuoth okeno wach malita ehenya belo miwinjo ne ken kambi moro kni akiani en packet moro mar mandas enena kuoth miwinjo ni omi wakelo dibe la nibe yawa we korede gini wada igeni Ageu gokinyi. In fact, John ngene sitena. Emane chiewa. Ok alam. Site manano emane chiewa. To tinde belo. Siku hizi sema sida zangu. Yes. Ni belo. Hamu ya belo. Achunge. Just one phone call away. One phone call to say you do belo. Kama tuza koroga juang manaka kiwinje no endo kala papla no endo mar bakndalo se mana muoch kidieny mokongo mar bakndalo kama ni maendi en kidieny no endo mabeni wakuodho godo piny bedeni in dayo in miyo in rawera kata mana kwaro mantie pacho adwani kaw remote mamari tikete wangjo no endo mar Ramogi opogre gi mano bene intie kari mar tich to koro ionge but wangjowi kaw simeni download Citizen digital app sama koro wantie yamo chino mora e wangjowi mar Ramogi dak bai kata na matin Nyathio chieng? Riamba yeni mam. Riam kapok idhi bura manya kach. Ipak bura manya kach ni. Anya kon beda mondesore. Yes. Oyena biro monda team coverage kaka koro jafwambo gi ke. No problem. Okay. Kata se kuma adhi choke belo. Yiki konya choko be. Nyadadi kamora ma intie chieng no penj laktari nyono piny kode mitayo wako wuok RMS. Absolutely. Inde michungre elojo nyakachi duto tema nyiri. Pokiluongo kendo Oguyo to endi chuo. Luongo joma mene ma. To dong Oguyo be nigi nyithindo manyiri. Koro nges gini wantie gi bura mo. Bas. In the meantime. Yes. Nyathio chieng. Oti. Koleus. Awachoga audio chieng. Ni obongo nyakalaga. Wachopo kinde giko lakini please. Yeyene dhano ka dhano. Miyo gidichwo namba chel ngama miyo obede gi nyathi. Yes. Teme winjo muoch kaka chal. Omiyo sama koridwa sando nyathi jowadu kata mana nyathi we. Tipenjri ni ana won bena winjo muoch mabene min gi no winjo. Ibe kipenji ni ya. To in kanini gi ich manega moremo. Ni kwero chiemo mage ta nyathi no keti ango an oketa pesa. Pile mtoi anataka pesa. Hiyo yako ya pesa Stella. Hiyo sijaona. Hiyo yako kwani wewe hujakuwa na craving ya pesa ukiwa na craving ya pesa nilikuwa na mimi. Pesa ama ni odoa? Kuna siku naamka hautaki mchanga. Unataka nini? Mtu anataka pesa. Do. Money. Omera mako it mar ngamume otema mit. Anyways, in the meantime, Beloni endi otero wacho gwenge mag Kindu. Podo chokgi. Kumwarade ginya dendi miluongo ni Rispa. Rispa Okuto.
nyiero kata nyingi kendi ya rispo kuto tisenyiero kwera nang na nyier kendo no nitie wang mar sungura gi wang mar Columbus ang'iya wenge gi kokikre kanyakla ni wenge na gini obedo kamoro achiel to much an kawuono kadwa lweny you want peace okuto you don't want problems rispa okuto Nyasaye nogwedho gi dichuo miluongo ni Ajoji George yes Stella Len George Ajoji nohero rispa kabisa makiluongo ni love onge ng'ama inyalo pimo gi love kopogore kod Ajoji to kod rispa jine admire ai omera social media kik wuondi mama ma depression omaki ka intie keny social media ka weche ng'eny hera mane wangu yakineno kaka ji wuondre social media Stella Brenda Nyarochieng inyiew ni gari to pile I thank God for my husband karo dhi e showroom social media ni nyathi Ochieng ikela nyathi yani ikela wendo wengine hata tu kwa ipewa present unapewa kama naye unapewa kama ukahu what is a baby are you the first woman lakini ng'ato kokela nyathi achiel pinga iya kata chula ing'eyo ni donge wacho ni gine mar nyathi ng'eyo nyathi ni en wuoyi kata yani gender reveal itimo gi chopa amina to jok moko sama gender revealing itimo to iluongo jobelo chuolore nyiri to piem nyathi Ochieng kachiel koda Koleus Nyasaye nogwedho rispa gi Joji gi nyathi achiel miluongo ni Irene Irene yendi en nyathi manyako majaber kabisa take gima timo ga chuo ni sama nyathi manyako gamore mo to dichuo nyaka lokrega iseda kaka niluongi ni darling kori luongi ni budho iseda kaka niluongi ni queen of the house kori luongi ni omuogo iseda ka ni paki ni nyamara jaber chuny kado mamana to kori luongi ni bongi ama nyaka nyimach berbere inyanyuongi kata ni nyaka tolo nyathi Ochieng kachiel koda Koleus Ajoji nodhi mowere gi nyathi manyako miluongo ni rispa niendi gidhi ma gipogo dak separation odonyo kacha chande ndalo mane nyathi manyako niendi ogamo remo to bang' mano to nyathi manyako niendi wacho ni oyo adok dalawa odhi odak gi min gi ema koro neno ni koro kodak gi min gi to kosiko kwa min gi ni mbeho konya gi mamam konya gi napkin nyako wuogo kodhi otimo mang'o odhi omany pesa nodak gi min gi kogo otongo manyako timang'o manyako nyuolo nyathi niendi kosenyuolo nyathi to yudo tich mar yuecho makoro nyathine noweyo gi min gi to kare min gi ma jahigni 40 niendi ne dhodho nyathi sama ne nyare onge seche go nyathi yuak piny maru ma nyathi ok yue imiyo nyathi chak nyathi ok madhi imiyo nyathi nyuka ok madhi imiyo nyathi piriton ok donje wiye min nyathi manyako miluongo ni rispa mano maro okaw tik mar dhodho nyathi gi thunde chieng' mane rispa oyudo ka min gi dhodho nyathine gino norame ahinya modhi moluongo polis monyiso min gi ni ere kaka nyathi mane manyuolo idhodho gi thundi to ani okinyisa ane mawe pesa machak ane matimo ABC nyaka Z ipidho nyathina kaka nga samina nalose kod niendi maro nitie jela rispo dong gi nyare gi jatich to jatich niendi tema sando nyathi rispa sawa nyathi Ochieng mi apache wich momoko rach nikech kaka iketi owuothi tami wich momoko rach kabisa mama nyaginera modhodha yes mama na modhodha kora nyuolo nyathi to dichwa we nang'o dichwa mano weyi oweya yes nikech ich yes koro oneno ka okan silei queen ne manongo berne cha okin petite not iluonge nang'o portable I am not portable cause sani ok onyal dhira malo I should nyathi Ochieng come back mami awezi tuko 2 in 1 so baby now we are 2 in 1 yes koro nimerudi kwetu then adhir mama na
to mama na ber waka. Yes. Nyathina biya. Kasto koro adhi tich to nyathi ywak. Amiyo chak tok madhi. To minwa mana dhodho thunde maber ni. To nyathina to koro kodhodho na kachanda problem ni kanye. Unless ang'e maber ni mama to nigi tuo moro ma ok onyalo dhodho na nyathi. Mano bedo len kik wawuondre, nitie tuoche mopogore opogore, wan gukimi, wan gang'o, mago nitie. Lakini ka mama bera mangima, to kodhodho na nyathi, mohoyo na nyathi ma nyathi nigi kwe kendo ni maber, to kare kora complain nang'o. Mama ni monyuoli dhodho Yasin to ionge gi sida mora mora. It has happened, nyithindo. Len, nitiere nyathi maseneno kanyi macha, ngeni samoro gi watch gi neno, mana tie dala. Yes. Min notho, kanyuol. Yes. Min notho kanyuole. Ka min osetho kanyuole, nokaw nyathini, dayo. Iwinja? Ma min wuoyi, odhodho nyathi, kendo wuotho. Jokanguti hai, wamor kabisa. Yes. It happens. Ay. It happens. An be okane gi marach kanyo. So long as ni chake mawuok e iye kacha. Yes. Twende nayo, kaende. Nayo. Yes, Hey. mama u. Yes. Donge ni chak. Mama u. Donge ni mama u manodhodhi. Yes. Koro onyalo dhodho nyaka nyari. Kaka Yes. wuoyi. What is the problem? Yeah. It has happened. Yeah, orna uru message 23600. Yes. Yes, mondo wachi ni gigi timore gwen kaindi mama u iyudo ka dhodho ni nyathi nyakware. Yes. Odhodho. Ya saburo inyuol tinyuol gi tuo moro. Iwinja? Ma ogol nyathi. Iwinja? Kaka an kanyuolo nyathi mar ariyo, Yasin, noketa depressants. I was going through depression. Ne ok anyalo dhodho nyathi nawe. Mano situation mopogore. Ema nyisi no. In situation no, kane nitie minwa monyuola. Iwinjo to ni machiegni. Ikaw timiye nyathi odhodho ni. It happens. Koleus kachiel koda nyathi Ochieng' amor kaka unenu loso no. Dhodho nyathi ok en gima rach. Lakini adwa loso gi mine. Mosenyuol. Sami dhodho nyathi. Osiep mar kind ng'ama miyo gi nyathine koa kuom dhodho nyathi e gima kelo ga ji ariyo gi eki kanyakla mabet gimoro achiel. Sami kawo nyathini tikete e bamni kama tigolo thundi dhodho nyathi. Nitie attachment moro manitie ga kind nyathi to gi min gi. Dhodho nyathi kaka min nyako kata mana mar ok en gima rach. Nyalo bet ni dhodho nyathi nikech min gi ne nigi sida moro kata mana tuo moro, omiyo koro onge option. Namba 2, min nyathi nong'ielo rengo samo nyuol. Onge option nikech nyathi kwar to dwaro chak marang'o mar thuno. Lakini ka pod min nyathi ngima kendo wuotho gi tiende ariyo, kendo en owuon bende otiyo tije. Kaka maro, ok en gima ber kata dichiel. Dhodho nyathi mok mari. Dak idhi gi nyathini no. Loso na lengthi. Ana wuon ni dhodha nikech an nyari. To ndalogo natin. Nyakwari. Okoyie ni dhodho unless ni min nyathi tuo. Kata min nyathi nong'ielo rengo. Mane en gima rach ahinya. Dhodho nyathi nitie ga bonding moro makelo kind ng'ama miyo gi nyathine. Samiwe nyathini maro kata mana minu ema dhodho na nyathi. Kin nyathi molo luong nyathi nyakach ni Lindra mu nyakach ni mama. Odhi luongo minu ni mami. Nikech bonding mar kin ng'ama miyo gi nyathi ok osebet kanyo. Sama nodwaro thuno nong'iyo gi ng'awa gi minu. Timre nyaka sama ini wuon ya tich idonje e odi godhiambo. Mono nyathi oluongi ni mama kata ng'isi ni mama nilikuwa nimekumisi. Oringo to dhi oidho minu. Oidho maro to dhodho mbeleni. Kaka ng'ama miyo mane onge gima litega mogi. Ija nyiego saidi. No. Nyiego makinyaka gi menu monyuol. Nyathini idhodho kendi maro ok onego bed ni dhodho nyakware. Pungusa nyiego. Makosa mane ne kai ma wanya wacho koleus. Mama ne no nengo nyisu nyare. Maybe mane makosa. Lakini it's fine. Mane Wadi brekania wang kata onge thuno manyalo dhodho nyathi. Najua sina hiyo ginene. Hauna nyonyo. Onge go lakini wewe wadi brekia wang sana. Wadi breki kwa Ramogi juang. Dualo, ng'ado, wang'o,
Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kende. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Dan Odhiambo koa Equity Afya Kisumu ka opuonjowa e wi tuoche mag lak mana e penj laktar. Saa 12 odhiambo, kik bai. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.sidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Sidika. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Gibed kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem ma in go. Dial *811*281# to get chir mar geno. Erokamano nyanya koro mugajwang kuom kete wang junendo mar Ramogi. Kidieny mokwongo mar bakndalo. Kabeni maendi en kidieny noendo mabende wakodho godo piny, bede ni in dayo, in miyo, in rawera, in kwaro kata mana dayo mantie pacho kacha chande. Ochopo sama koro nego bedni kaw remote mamari tikete e wang junendo mar Ramogi. Belo kata mana kuoth mineno niendi nigi chike gi adek motegno. Namba 1 chudo, namba 2 kanyo endo bende chiwo puonj makende. Ka bende namba 3 owuoyo. Kawa kama nyalo geri manyalo wuoyo tikaw tiketo thenge. Nyathi ochieng med riambo ayeni. Otit timo nono. Riamba mam. Wayeni ber ne jotelo ngene riambo tichuli ne riambo. Riambi. Close. Oh. Belo namba 2. 2. Tich matek. Bolruok. To koda lamo.
teroga ji mabor sana. Mana dier. To kinda gi tich bende chulo. Mari oloyo mara kwaya. Nyakoromoga Jwang. Amina. Ng'ato nyalo miyi rech kawuono mi kiny chieng' mar adek kata odiochieng' mar adek tol. Afadhali opuonji kaka mobani nyaka yany. Itu ni mobai nyaka Facebook. Yes. Ing'ama konya ni asekonyi didi. Idhi e chogi nyinga. What do you have? What do you have? Gidwa kode. What? Nyathi ochieng' kachiel koda kole us belo ni ndio tero gwenge ma Brazil. Awuoth nyoyo. Kuma warade gi nyadendi. Miluongo ni hihu. Hey, Jesus wept. Nyadendi miluongo ni hihu. Alin manying moro ya hihu to. Kawe kata nyaluo moro ibam. Ma ok nyabet nyaluo. Bridget, luonge ni Bridget. Yes. Hihu Bridget. Akit wacha tu hiyo hihu, luonge ni Bridget tu hivyo. Wayieni. Wayieni, luonge ni Bridget tu. Sawa. Bridget. Brazil kae ni warado koda nyadendi miluongo ni Bridget. Bridget en nyathi ma nyako maratego kendo tiyo matek. Bridget ne en air hostess. Yani jok ma kiidho ga ndege to ging'isi ni karibu madam, bag iketo malo kacha. May I help you please? Yes. If you want to go for a short girl, yeah. This way please. And if in case you want snacks or you want apelo, is which one? Ipenji. Kindly. To gin ka nyithindo manyiri ma very beautiful. Akani jok matimo air hostess ge kintie kaki selection ntiere ga. Mako kijaber to I don't know nikech an pok aneno air hostess mararacha. Tisende TV presenter. Onge ng'amok jaber. Lin. Isende ngalende TV. Onge ng'amok jaber. Iwacha ni kain otherwise. Ito ni kain nango? Otherwise. Yes. Sawa onge ng'amok jaber. Lakini mati endege. Toge jote. Kaneno nyako ma raracha. Lakini be wawuondre gimoro amora nigi ber nigi rach. Nitie gima beautiful, gi gima ugly, gima good, gi gima bad. Absolutely. Bridget no setimo tijni eni mar air hostess madhi igni 15 good years. Kopangra pange ndege. Kainte mana, hi madam, how may I help you? We experience heavy turbulence. Bang mano to Bridget otiena chiel no nindo. Konindo to leko. To ng'amoro ne lek en min gi mano senyelo rengo. Miluongo ni Diana. Okay. To min gi oro ne lek. Ni Bridget, adwa ni we tiji mar fuye yamo. Inyalo gadhi anytime. Inya wang seche moko kata buchi okanya yudo kuma nitiere. Omi adwa ni we tiji ni endi mar ringe ndege. Ini nitie mana kor yamo to 24/7. Adwa ni team teach mara juoga. Obe. Mingi miluongo ni Diana bende nen ajuoga mara ajuoga chunya ajuoga. Ajuoga ko ni legacy no lal. Kabisa. Bridget kabuok to yudo konindo. Kochiew kama? Topo. Koni? Konindo. To gino pochak duogo sauti no. Ni Bridget adwa ni we tiji mar fuye yamo ka ng'amoran. To Bridget ondiko resignation letter mar weyo tich. Kosendiko to tero ne jatelo. To ng'iso jatelo ni ero kama na inya kuom miya tich. Asebete kambini endi madigni 15. Sane ta dheti mutija juoga. Ochopo kuma koro minwa mano nyuola. Mano senyelo rengo. Ong'isa ni nyathi wegi we tiji mar fuye yamo ka ng'amoran. Adwa ni kau bang'a e tijni endi mar beda juoga. Amina. Ingeni jatelo ng'iyo nyathi manyako mnongo ni Bridget. To penye ni mama uko sambamba ama kitu kidogo iko loose. To Bridget ong'ise ni condition mara longo jatelo. Kendo onge gima tima. In fact kata kitera e medical test ana sawa. Onge gima tima. Jatelo ng'ise ni sawa, thank you so much for your service. Iwoka ni ito the following day vacancy advertisement. We're replacing you. Nyathi manyako mnongo ni Bridget niendi. Ko we tije osiepe no dhi mowe. Relatives kata familia no dhi mokwe okwede nikech seche go koro onge pesa. Mit koka min gi dwa mede teko mar beda juoga. Nyaka jofwambo gi keyo celebrities mantie Brazil. Nyaka ker mopogore opogore. Ne dhir Bridget nyaka jotich Nyasaye mondo migi e teko.
mano mar yalo ma sama jatich Nyasaye wacho ni touch mastanga nene nyathi ocheng iluar piny istiek awene touch kendo nyathi ocheng sama lose kodini Brigitte loso pesa moingo kata mana kambi kuma noae. Brigitte is one of the billionaires e pinje go koma Brazil. Nyathi ochien mi apache mama Nyasaye no luongo ji nitie joma Nyasaye luongo muma to kangi malera ahinya lakini koleus konya nitiere ng'ama ne Nyasaye luongo elek iluonge ni Eli Nyasaye nogwele donge Samueli yes to Samueli no yie yes koso no kongo no luonge didek to yie no dwa no dhi otine do Diana oluongo Brigitte. Yes. Diana mengi. To kone ni bise fuyo ne nyathina. Yes. Igna par gabich tea. To an najuoga mara tipo manonge the Diana the witch doctor. Diana the what? The witch doctor. One phone call away. Just one phone call away to Diana. You are a billionaire. Idwe di chung. Kaka yikora ne chung igni mabiro ni just one phone call. One. But you don't make it for 1 hour. Ma to kuren mana call achiel to Diana the witch doctor oselosona. Lane. Iwacho ni sani Brigitte obeyo kachwar ni mam. Brazil kacha chande en achiel kuom jok mideo. Kendo sami luongo jok manigi pesa. To nying Brigitte. The who ka who. Of course. Limo Brigitte sani. Limo Brigitte. Kidwa ni gimoro losni to Brigitte. Ang'e ajuoga achiel. Moingo na juoki duto iluongo ni Nyasaye. Yes. Mane ajuoka. Ngapi? Moja. Koro adwa test Brigitte. Dongin ke contact Brigitte. Yes. Adwa test Brigitte gi gimoro. Idwa test gani? Mano sichi gi Brigitte gi Nyasaye man malo. Adwa test Brigitte. Brigitte. Follow your mother's footsteps. Kiye miweyo decision ni yako. Decision pia ni yako whether you decide iluwo Nyasaye kata juoga. Ato mara mang'eyo ni malo but adwa test Brigitte abroad kendo belo waduogo wakelo ka in the next 1 month. Wacho kata ni 1 hour. Adwa dhi leave to ka dhi leave na en Britain. Brazil. Brazil here I come. To see Brigitte, the witch doctor. Brigitte, ajuoga. Iwachoga ni gima jodongo neno ka gibed piny kata idhe wiye okinyal neno. Yes. To koro story ni wawacho ni ng'amotho gima ng'amotho neno. Oingo joma kata idhe ndege. Kata idhe ndege. Ok dine. Ok dine koro Brigitte loso pesa. Nikech pesa ema ne tere ndege ka. Yes. Koro sani olose sawa kendo pesa manye mana e ode kama intie. Ng'amotho gima ng'amotho ni neno. Kati bed idhe ndege. Aol gibelo balin kelo. Lin be emichokogi. Yani Lin tudre nyaka gi jomotho. We have suffered. Bere ni podo nyalo fuyo kodwaro. To mana fuyo gi yuech. Kaka gi fuyo gacha. Amoro. Koro onyalo tiyo tijari. 2 in 1. Mana kaka Stella ochako wercha. 2 in 1. Ofuyo to peana dawa. Gima nyalo wache wajni endi. Juogi. Ng'amiluongo na juoga kata jathieth. Ma en ga gima inheritable. Nyalo wuok koa kuom kwaru, dau, minu kata wuonu. Juogi ochier kuomi. Onyalo deko lakini sama koro chier to chier kuomi iye idage. Brigitte tim tich mar bedo ajuoga. Thiethi. Brigitte thiethi. Sani eni ochumi oidho nyathi ochier. Kabisa.
ochumi oidho to idho ne kila ng'ato. Akiana beda juoga. Bede ni in ng'a? Masani kiyudo yo minyalo loso godo pesa nyathi ochieng' kiwinjo ni nyaka eyelashes, nyaka wig, hadi heels, nyaka lewni mowarwako osuru. Nyathi ochieng' kiyudo means minyalo loso godo pesa ni to lose mama. Iparo niya? Lose. Sani. Kadhi manyo gongolo moko. Yes. To gi ang'o monya tiyogo kendo? Dongi kao ginene mag gweno. Yier mag gweno. Yier gweno. Kolo ntie ng'ama nyalo loso nwa gik moko mongo to wingi gi kamaka. Kitamba makwar. Gimusoma. To gi gik moko ma cha. Wadhi waket kare. Anawero nini? Nyathi ochieng'. Ochieng' moro kiketo nyinge kanyo. Ini pondo ya gulu. Lin pondo ya gulu. Koro an ine mirwako ji koso in udhi ketho gini. An koro arwako ji. Koro samago ni chikichi to dundi wuok gi agulu. Oh, speak to me. Wuok oda tekona wuok oda. Igulu duol matin. In mimira kae. Sani kiyudo opportunity mora mar loso pesa. Kiki opportunity los pesa mama. Len wakon ji pare. No. Awinjo kan gi teko. Awinjo kan ngufu aina. Juogi ochieri. Wo. Stella. In mibiro ka. Nyathi chandi. To nyaro chieng' kowe gidi juogi wuoyo. Juogi wuoyo. Kara muna nya jungu. Uwe. Agul. Udhi marach. Nyathi ochieng'. Koleu. Chakiriambi. Wadi to miriambo maradek tot. Ai. Belo namba 3. Keno mogik. Hera mit. Manyien. Aki mapenzi mpeli kufanya kazi. Yes. Ma Bridget oloso. Bridget. Hera ni edi bende lit. Yeah. To hera ni edi bende chiwo puonj makende. Iwacho ni experience is the best teacher. Wang ni edi love. Otero wagwenge mar United States of America. Okugenya se alego. Please. Kocha dir. United States of America. Kuma wuodo nagi mlongo ni Obama. Nosebed ga ker. Egi nanyisi ni nyathi manyako kuma ineno wa. Odioche maka uno kato tieno maka wuono. Tematek mondo serie gi jaluo. You will feel the real love. Lakini enda na handkerchief. Serie gi jaluo, you don't know the meaning of love. Enda na handkerchief mingi. Color white. Ukipenda pia unaweza chukua robe. Black. Yani enda na different types of handkerchiefs. Lakini nyathi ochieng'. Kapuka kelo beloni. Nyathi ochieng' adwa ni wawuoye characteristics of dating a luo man. Number 1. Dendo dwaro mi mana fola. Idwa dendi. Kidwaro dend minya dend go ng'ato. Nitie dend minya dendi. Mi chak blush. Makuro kidwa wuoyo. Ichala ng'ama nigi tuo moro. Tuo mar sungurwok. Mar nyiera hoyaye. Number 2. Treatment. Treatment. Shikilia hapo kwa treatment. Shikilia hapo kwa treatment mama. Pause. Beloni edi wadwa lose wi jamiji nyiero. Miluongo ni njugosh. Njugosh ni edi Nyasaye nogwedho gi dhako ma jaber miluongo ni Aseli, Celestine. Njugosh gaseli kaka ne girado. To Nyasaye mong'eye polo malo nikech pok giwacho. To mane girado to njogos. Nokuongo soyo tere e lwet nyathi manyako miluongo ni Celestine. Engagement ring. Awinji. Kose soyo odioche mokuongo mane girado. Bing'ega gimiluongo ni love at the first sight. Irombo go. Wanamwata tuonyesha ma. To dendio jajele. Irombo ga robo. Koleos benitie love at the first sight. Enitiega. Oh. Yani Roma go ni ra. To wangu moro ramura. Kato ndi. Kuome. Na yeye mwacho ni kuome.
Nyathi ochieng' bang' mano to Celestine Selesele nogamo remo to nyuolo nyathi mokwongo mano mare gi Njogona. Sani endi ji ariyo gi kino fuyo kadhi United States of America. Selesele ne paro ni ati ne en mana normal visit vacation kiang'o. Wada mapenzi ya online inaweza kufanya ukue na press. Ulise Mungu nilikufanyia nini? Kwani mimi ndo nilikosea wapi? Utafute Bridget tafadhali timna hono. Nipate. Nyathi ochieng' ji ariyo gieki Njugusho golo dhako iluongo ni Celestine Tomiso Sele. Ing'eni ni Nyasaye ogwedho gi nyathi mar ariyo koro gin gi 2 kids. Yes. Tomiso Sele ni koro onego bed ni wadoyo hera. Mana kaka wacho gani jok mosebete ke do e love. Yes. Love mineno ni idoyo. Iti dicho nyasi ni miluong ni omena ni bojoga di idoego. Boy ni osechopo kiki gochi koro. Nyathi ochieng' ka gidhi US to gichopa ni to Njuguna golo wuoche okawo tere. Ne en ge wuoche. Yes. Chuo be neno matek. Ogolo tere wuoche. Okay. To go chonge piny. To ng'iso Selesele ni baby please for the second time. Will you marry me? Mom, will you marry me? Nyathi ochieng' ni nini hatujaona kwa mapenzi? Ang'o mapok inene love? At the moment, nwalose wi wuodo na gimiluongo ni Ken Rapodo. Bende notimo engagement for the second time. Sani omuoch majiriwa rusto en engagement gi weather isikufanya udanganyi unape. Nyathi ochieng' mia pachi. Weather ni to rach nyalo wuondi. Nyonagi. Ya wuoto nagi weather. This weather can mislead you. Absolutely. Mi par ni hera nyien. Kare onge ni weather. Karamana mobao. Ochumi rach? Yes. To weche be ng'eny hera. Tinde ji nitiere gimoro ne contract relationship lakini ok giwachi. Okay. Koro giri niwe dichuo to ng'e pache. Ong'e pache ni contract gi Galdem. Yes. 1 year. 1 year neno kaber. Let me propose. Nyago wete, I'm taking you out. We are going to United States of America. Will you marry me? Yes, baby. I will marry you. Wacha wase renew contract kendo. Yeah. Contract marriage. Mano number 1. Wangi angle mopogore. Angle mar ariyo. Lin Kenya masani especially ka in a celebrity kaka nyichi wacho ni dating celebrity appointments moingo kata his excellency oneno kuchochonde gari moro ini miye gari matin cha dungi ng'e puk ng'e gari mopuk cha ini nyiewo ne opuk to kocha cha oneno thuon masin onyalo ringo weyo dhi keneno kovumilia yes ovumilia to ibi celebrity ma pile in appointment pile in iduogo kanye nyithindo senindo asubu yani amekuvumilia na hizo zote. Yes. Samoro ti dok pewato ni nyawegi ni otemo. We achaka propose ne kendo. We achaka noe. Lingana gikako. Yes. She's giving you peace of mind. Peace of mind. Peace of mind makata in ime a hell of a mind. Teno mi mana peace. Iminja? Yes. Itoni hell of what? Nyocha nyiso ukai ni kainda gocho mamit tisechulo idonje iye. Niwogo oko tichudo times 2. Nikech koro gini tucho adundo ni. Koro mano tieng' mar ariyo. Yes. Mano bende nitie. Iwinja? Nyaka tim kamano. Yes. Mar adek mogik. Adek tatu mogik. Gimoro nitiere ni followers sana celebrities cloud chasing aneno ka moro notimore ka to backfire moro muoch ka lweny marango omuoch kondelo chien ka but it is okay kaka yiere nyakwara Ramogi Jwang mogik iwinja le Ramogi wejero gadhi amos ka propose ne Stella for the second time in news
ji dhi somo, ji dhi dwa neno, gidwa manyo ni to bang proposal ni wadhi timo arus, yani gimanyo followers, content creation miwinjo ni kiango, yani you have to be up. Leo umepost omera bedo celeb tech, gidwaro hit, idwa hit, nyicha hit gi comedy. Sani koro comedy na nitiere kaka okohera ahinya. Weya hit gi proposal, weya hit gi nyiewo gari manyien makata ok anyiewe, weya hit gi nyiewo kanyo nadhi choma. Koro kaka Stella hivi viatu yangu nimenunua 50,000. Mama, si ulisema ni 150,000. Sa Uganda. Kono unajua ni national television. Pole bas. Unajua mimi ni brand. Najua pole bas. Aya, so idwaro gimoro makadhano somo. To gi follow adieri wa follow e pap imanyo ke following ni betinde chudo. Yes. Mane en. Akoni tieng didi. Koro magetimo to wakia. Koro kaen maber mar kuvumiliana, you appreciate the woman she's been in your life, kuvumilia, patience, perseverance, tolerance, name them, kisungu kubwa. Please, luany doka chien, luany. An be onge wach njugus dhi maber to gima mit inuoyo. Kamit inuoyo. Atieko gi kanyo. Use wacho ati. Gima nyalo wacho eni kila ng'ato nigi ng'etne. To ka Nyasaye omiyi ndugu moro idagodo to en koko, en lweny, nyiso ni mano ok ng'etni mama. Manye ng'etni kuma nitiere. Magi gik matimre sama koro irado gi ng'etni. Nikech kirado gi ng'etni inyuomi to odiochieng' ka odiochieng'. Aseneno chuo matero dhok korgi dhako after every 2 weeks. Kata mana en month. Dichuo ka dhok madhi abich nyathi ochieng' to tero korgi nyathi manyako. Yes. That is real love. Nikech ing'e maber kuma miyo no endo omakoni. Nitie jok makidet nyakoro mga juang nyaki bede gi chuny motegno. Gini pando onge. Kikipandi. Number 1 nyakoro mga juang celeb jok matie tibi. Kumotingo Stella Brenda Nyarochieng mantie ga appointment moingo kata ker ma piny ma Kenya kata. Hallelujah, ketna. Number 2 DJ. Kethi. Choma. Number 3 jawer. Ma jangolo ose hit. Jawer. Ya mar jawer to pek. In fact, mar jawer to wangeke mar jawer. Wonya thio chieng. Stage, odonjo. Ndio huyo msanii, Linda Ramogi nyanyakach stage. Ai, asigili. Adigidi. Ndio huyo anaingia. Mkono juu. Winji. Oingia kainu solo, bana gi security. Then mbele kacho bedo. Ineno ka security ng'iyo kama ineno nyadendi moro ma usiko ne ibiri penje uko sawa. Huyo ni wajathumu. Then kona moro kajacha be ka security lidhe kidogo gin kajiadi opang parade. Meet marathon. Aja watu the world. Atieko belo gi kanyo ma. Bas, salamu. Ayie kodi. Digrio mosi. Ayie kodi. Digrio moso. Kamaro. Oneno. Kamaro koya Slot House. Atero ne dhok pile nano. Nyakoro munge juang wadhi yweyo ka duogo lino bagonwa twak mamit kabisa mari utro mari. Medkete mara Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar
kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811 *274# to get Toba. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Chieng' maraboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Chulo kuro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timo na malit kuom higni 10 kabisa. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mara racha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilo
iloso kamana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sadek otieno, Mane Ramogi TV. Kik bai. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kende. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi. Mane Ramogi TV. Erokamano nyanya koro Ramogi kuom kete wang' jonendo mar Ramogi. Kidieny mar 2 kendo kidieny mogik mar mbak ndalo. Kabende kawuono ni endi mana kaka ing'eyo en odiochieng' nendo mar tich 2 kuma wapako ni yuto mari. Gin gik mage mamene iniwoni timo mar mondo mikete kade mesa. Kawuono yuto mari nyaka Ramogi achiel kachiel wantiere koda nyadendi mabende osebet e kambi ni endi sana mar weche giki mabende dhi korka dusruok. E gin kawuono ni endi wadwa ng'iyo yuto mari e yor nendo mar dusruok. To bende kikidhi mabor nikech ma endi en nyadendi mabende osebet katimo tijni endi kuom thoth igni madhi 5 gi wiye. Wadwa tuwa kode achiel kachiel mondo koro nyiswa ni kambi ni endi mar dusruok nochake nang'o nyaka kawuono ni endi gin midhiero mage mosekadhe, to kopogre gi mano to bende en owuon gin ang'o motiyo godo mar mondo make sure ni sama koro en owuon otiyo koda customer sa duto te mabende customer dwaro service mora mora ochimo mana tir ir nyadendi ni endi. Kokamano to achiel kachiel adwa teri ir jadusruok mabende wantiere godo odiochieng' ma kawuono ni endi e chenro nendo mar mbak ndalo kidieny mano mar yuto mari. Karibu ahinya kendo machiegni ahinya jaber nyiri. Aneno ka bende idich kendo aneno ka kumibete no endo. Aneno ka bende intie gi wendo mabende ilosonwa odiochieng' ma kawuono ni endi. Adwa ni chagi lieko ne nyikoro Ramogi. Iluongi ni ng'a, inyakanye, bang'e to koro ileknwa ne machuok ni en tich mane mitimo. Nyinga iluongo ni Valerian Lilian Atieno. Yes. Anya Ugenya. To itimo tich mane? Atimo nini? Aloso ga wang', apodoa, yes. Facial, kod gik mamoko. Yes. Amora inya kod tijino endo. Aneno ka bende ka endi bende wantie koda wendo. Mabende wacho ni dwa duso mondo nyikoro Ramogi onena live. No wacho ni chenro ni endi mar mbak ndalo nyikoro Ramogi kidieny mar yuto mari. En gima wakelo ni mondo inegi wang'i ok walos mang'eny lakini wakelo ni gigi kaka chal e ground kind. Sama neno nyawadu kod dusre maber kata mana wan wawegi sama koro walende wang' jowi to oduswa owirwa gi Stella Brenda Nyarochieng' kolo bende kacha cha ne bende obuko poda. Ikeni magi duto te to ng'ama timo ga tijni endi to itimo gi e yo machalo nade. To bende tijni endi en won bende onyalo chiwo yuto ne nyakwa Ramogi kata mana onagi. Kokamano to Valerian aneno ka nyendo ka bende intie koda wendo. Tijni endi mar buko
to sana mar dusruok aneno ka endo ka beni dwa wiro nyadendi ni endi makeup walongo ni makeup gi dho ngere lakini gi dho luo to wacho ni en tijno eno mar dusruok tijni endi sama idwa time ginango mamondi imiyo pek kata dibede ni niwo nitimo tijni endi ni some kata campus kata university moro koso in ma endi en talanta mochweigo gima dawachi ni en mana talent onge kuma nasome but nagine natie saloon to kana tie saloon kaka na seche moko adusra kasto welo kobiro to wacho ni isetemo time gini professionally ama itime atima for the sake of it to negi encourage magi wacho ni gini inya time like professionally yudga nini fedha za ziada Mansoni ok ni dhie school misomo tijni no ka dhie school na ng'e ile kidogo but koro ne adonjo e YouTube gini atemo puonjra for some time manyaka mako machako time kamano to naneno koko rach okelo at least mapato kiasi minya ninigo inya jiendelesha go tijni ndi Valeria nisibet kitime kuom thoth igni madhi adika maendi like 4-5 kanyo to sama koro nitimo tijni endi kata mana nyaka sechegi kibe nitimo tijni endi ginang'o monego bed ni sama nyaka Ramogi Jiwang dwa donje kambi ni endi kata mana tijni ni mar dusruok monego bed ni obet godo e lwete kitim tijno endo maler ka madhi kaka pesa kose sama koro iloso nyadendi ni endi tijni ni mar dusruok kaka makeup artist ginang'o manyaka ibed godo e lweti kitim tich moro malong'o manyaka Ramogi Jiwang nyalo mor godo kendo nyalo duogo iri sama koro dwano duse wang'e mondo bede ng'ama seche moko neno malong'o kodhi kamoro anyakete nang'o mana kaka sani endi nyadendi ni endi obet taneno ka itimo gik moko mopogore aneno ka giseche gi intie wang'e manyiso ni intie eyebrows ge malo ka ema penje ni sama koro iniwon kaka makeup artist intie tiji ginang'o manyaka ibet godo kitim tich maber mano mar duso wang'e like products nyaka inyiew products specific ma ing'eni nyaka ma atiyogo eyebrows gine ka alafu gudhok alafu gikoni mondo miyo gidonj maber sama koro iniwoni chako duso nyadendi kata mana customer ginang'o mikuongo ga godo sama ichako duso ng'ate wang'e enang'o mikuongo product mane mikuongo ikete wang'e the first thing en primer prep go skin mondo miyo nini ing'en tie jomoko man allergic nyaka iket gine primer first kore kichak gi moko go kichako before primer nitie jomoko manya react to bro ketho wang'e so sama koro iniwoni buko iwacho ni nyaka ibet gi primer primer ni nitie odnagi makia ni primer ni endi enang'o dibed ni primer ni endi en foundation koso primer ni endi en yath moro miketo e wang'e kapok ichako duso koso primer ni endi to enang'o primer ochal nini koro daket nang'o like ochal kama ochal pipi matin kama nyaka mane michako prep go kore kidhi mbele gi moko go to mano specifically keto kure ochal base akiana nyawacho base na digidholo wacha gidhok ma iniwoni nyalo wache ochal kaka diket momondi kiket kitungu gi nyanya kamano kichiel a lot koro mane makoro kelo ndhadhu buko ka sama koro wadok kuma tich makoro iniwoni timo aneno ka nyadendi ni endi kumobete ni endi nitie gima ikuongi tweyo ne ka aendi Valerian wiye kanyo ndo bacha kaneno ka nitie gimoro ma ichaki keto ne nyiswa ni preparation mane monego bed ni ng'ama timo tijni endi mar dusruok timo ne client kata mana customer sama koro ng'ato biro ni Valerian anawon timo kan tigarus anawon timo ka dhi studio adwa dhi timo show ginang'o mikuongi timo ne customer kidwaro duse first thing nyaka iket ne cover labda ma iluongo ni cover
iketo ne cover first before cover. Yes. Iketo ne pillow. Pillow. So that onya rest maber. Nini kik hinyre ng'ute. Yes. And then iketo ne gini. Gini prevent gine makeup from mako nini year witch. And then ekiketo ne cover ni. Maybe korwako law kaka koro makik lil. Yes. And then koro kowuok to dhia labda no obiro kodhi tich nyaka at least ikava ndio kiko olil nanga. Kodhi tich to dhia koler koro. Valerian, ing'eni buko ka endi bende nitiere gi okenge mopogore. Korka buko koni endi bende weche opogore. Nitie jok ma timo buko mag jok ma dhi tuke mopogore kaka nyar kochia. Nitie buko moro ma itimo ne jok ma act. Kopogore bano mene nitie buko moro mitimo ne jok ma nitie show kaka koro wantie ka endi kod Stella Brenda Nyarochien. Nitie buko moro ma bende sinemo ko ng'ato biro ni odwa dhi e interview moro. Lenwa ni gin buko ni endi nitie okang' machalo nade. To iniwuon to ichung'e timo buko machal nade? Buko to kila buko nigi kila aina. Arus opogre ma didhi go out. Yes. To opogre ma didhi go labda e studio ka. To opogre nyaka gi moro minya keta normally ni labda idhi mana wuotho oko kacha ailano. Masana sana iniwuon titimo buko mane? Sana anatimo the simplest one minya wachon adwa dhi kamoro fix na monda dhi ilago. But kata koluonga arus pod anya timo. Manso ni imbe itimo nyasi mopogore kanyo ndo moting'o arus, moting'o birthday, kata mana interviews machal kama endi. Ema koro kile penyo mami da hero chwalo ni Valerian kanyo endo ni ere pogruok donjo kure e buko ka endi. Pogruok nitie kure kuom ng'ama ibuko sama dhiri warus kod ng'ama ibuko ka bire studio ka pogruok donjo kure kuom ng'ama ibuko ka dhi e interview to gi ng'ama ibuko ka dhi e date kata mana tarik. Pogruok sana kaka mar arus. Yes. Iyudo ga ni nitie gik moko moketne makata ko sweat to ok kali, kogine kodonji pi ok kali. So nitie different miketo ni chal gi koro kaka mar birthday ok di linganisha gi mar arus kama. Kom tiji niendi mar buko mabende iwacho maber kanyo ni isebet kitime kom thoth igni madhi abich kama indi Valerian. Kom igni gie kiduto te. En tich mane kata mana ni en customer mane mani buko mabere mogik? Ma iparo nyaka kawuono nini to ere kaka iniwuon nokonyi kaka ng'ama miyo mantie e ohala niendi mar buko? Ng'ama na buko nong'isa nodhi arus mar nyamin gi. Todo at least nodonji in style. Mobiro mabuke maber modhi mowacho no donjo maber kaka nodwaro. To ji be no morgo. Moro na nyaka jomoko. Arus kama endi ibuko gi pesa maro madi kama. Nikech ang'eni bei bende beto pogore kuom jok mibuko madhi arus kod jok masimo kibuko. Ma itimatima normally ng'ato ng'isi ni odwa dhi kata mana tarik moro. Pogruok donjo kure korka pesa koni endi? Korka pesa to gine jarus pesa nyaka bed mang'eny matin nikech products mitiyogo. But normal people ma like to adwa dhi in a date or something achako gi from 500 500 to okaw seche maro madi kama endi? Like 45 to an hour hivi. 45 seche maromo 45 kadhi 1 hour kama endi. Charge ceiling 500 mano normal makeup. To koro wache ni makeup kata mana dusruok mabende dhi korka arus ka endi. Ung'isi ni simo ko ng'ato nigi arus ma endi en bibi arusi monego bed ni ibuko kendo manenre maber ahinya e arus kacha chande. Bibi arusi kama endi kod maids inyalo kawo pesa maro madi kama? Bibi harusi plus maids. Mano koro bro lingana kaka waelewana kode. Ing'eni anya wacho ni labda bibi harusi anya lipisha maybe 15 or 2k ama maids maybe
700 or 800 kasto ongisan mano dong nyawa ngadna koro bro lingana kaka wabro elewana kode. Yes. Kadok ir koro customer makawuono ema ibuko nwa set kaendi. Aneno kichako kanyo endo kod yer wich yer wang mabende nigi malo iluongo ni eyebrows gi dho ngere. In kaka jabuko mongere ahinya ibuko gieki. Ni chako kanyo endo kod ituoni sama ngato tedo to nyaka ikuongi ketemo. Chako kanyo endo kod mo moro sani ndi kendo be asa kaneni e wange kanyo endo nyiswa kidieny ka kidieny manga mawicho kata mananga mabuko onego bed ni timo sami wicho customer step ka step steps kaber to ripichak gi gine eyebrows at least monde nini to give you more steps on how to follow and then korek idhie mokogo koro korka eyebrows kaendi aneno ka eyebrows kanyo ikuongi ka wembe. Ang'o mitime eyebrows kaendi specifically? First client odonjo nyaking'i ka eyebrows ni en sawa kose koliele tidhi mbele lakini kapok oliele nyaka first iliele ma ikete ina shape moripo obedi okni igine ko yugno. Abodonje ote nyakoro Mugajuang sama koro podwa weyo mondo nyadendi iluongo kanyo endo ni Valerian Lilian Atieno kadhi mbele kod ohala no endo mar dusruok aneno ka indi patiko chienga otuni nyathinya kachumora maratari chendo no endo mar mbak ndalo mora hinya to penya nyadendi milongo ni Valerian no endo ni gin midhiero mage mag bende gin seche moko kaka makeup artists gikadhe kwa kuom clients mabende gidil godo asa kaneno ka indi Irina chienga otuni nyathinya kachumora maratari no chendo kantiere gwenge mag Bujumbura otuni chendo mar mbak ndalo more ahinya an mana gi penja chiel ne nyadendi no endo mabende iluongo ni Valerian yudo ni seche moko kidhi ir makeup artist mondo owich ni wangi tiyudo ka dendi ruodho to sana face ni ruodho kendo golo pimples madongo ang'o ma seche moko bet gasida sama koro idhi ir makeup artists gieki koraken asekaneno koni endi luongo ni Samuel Nyakwaro Lweny otoni nyathinya kachimora maratari aneno ukantiere gwenge ma Nairobi chunyo ma Nairobi kaendi kendo twak mora maratari otoni mari oloyo mara kwaya penyo mabende adwaro chwalo ne nyadendi no endo bende makeup kata mana dusruok itimo nega joma chuo mano endo penyo mabende openj kanyo endo koda iluongo kanyo endo ni Nyakwaro Lweny to mogik taneno jani tamimo wacho ni nyathinya kachaneno makare to penj na nyadendi no endo ni kodok korka toning to ngiswa ni ng'ama rateng onego bed ni ibuko nango ng'ama lando ibuko nango to ng'ama ni moderate itiyo gi products machalo nade nikech yudo ni semoko ibuko ng'ato to koneno tineno ka kuonde moko rotenge to kuonde moko bende lando kokamano to nyakoro Mugajuang mana kaka iwinjo nendo kawuono ni di chenro nendo mar mbak ndalo kidieny mar yuto mari wantiere koda nyadendi milongo ni Valerian mabiro chung'e weche nieti mag yuto mari e yor dusruok ariadek auchiel nono gi sechege kita dwar ni wadhua yue matin tokire machok wadhi duogo koda Valerian mabendo sebet katimo tijni ni wadhi igna beach gi wiye mondo koro olenwa ni koro korka yuto mari niendi ere kaka ohala niendi chudo to chudo okang machalo nade kikidhi mabor med mana kete wanje nendo mar Ramogi. Baby, side iko wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndio stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Dan Odhiambo koa Equity Afya Kisumu ka opuonjowa e wi tuoche mag lak mana e penj laktar. Sa 12 odhiambo kik bai.
chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala, ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Pith mar rech daher wacho ni ng'ama dwaro donjo nyaka bed ni ong'e weche mag nam, nikech nyaka ing'e lupo. Nyako ma jaber ni koro dak e ot machal kamae. Kosi, ing'eyo ni in ng'ama riek ahinya. Giywa ng'ich nikech luoro moro biro negi, kasto giyawo life bullet. Koro gigo nyaka mama mana ni e pikipiki madhi yore. Wachore ni obila ma Kisumu ochielo ji 3 gi magina e kar ohala ma Jua Kali e sama ne gilawo jomatatu mane wachore ni ne odonjo chuny boma e tok chik. I am afraid that we have many more graves in this forest, and therefore it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Chenro mar manyo ringre e bungu mashaka ola ochakore kendo kawuono. Shirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waacha wahubiri waanze kuchunguzwa, na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Riwruok kanise mapacho kao kweda put majaten piny ochuogo manono kanise. Erokomene nyanya koro magaji wangu mkete wanjino endo mar Ramogi. Kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik kabende kawuono ni endi thuon twak mabende wabago ni en yuto e yorno endo mar dusruok. Ema koro wantiere koda nyadendi milongo ni Valerian Atieno mabende osebet katimo tijini endi kuom thoth igni madhi abich kama endi. Watwa kode achiel ka endi mondo koro ng'iswa ni ere kaka en wuon oyudo yuto mare koa kuom tijni endi mar dusruok. Anyway, nasomo kanyo endo ote moko Valerian mabende achiel kuom fans no penjo kanyo endo ni in kaka nyadendi mosebete ohala ni endi kuom thoth igni mathoth ahinya. Joma chuo beber kitimo negi makeup, to makeup ma joma chuo opogre nade gi joma mine? Gimanya wacho makeup ma joma chuo ok kete mang'eny kaka mar joma mine. Ikete mana mathis kiasi mondo at least kikonen moro mang'eny chama ng'ato nya wacho kwani kuna venye mathis ni enang'o dibene gimi iwicho ne gi eyebrows ko itimo ne gi ang'o e wangi kanyo endo. Eyebrows ok wich sana, maybe matin tu, labda kain eyebrows matin but sasa koro i-concentrate mana kodi matin kiasi tu, ok sana. Ang'o kendo mitiyogo de wang'e kanyo endo? Like foundation gi concealer mana mathis. Poda kiasi tu, si sana mondo biki konen marach. Valerian, yudo ni sama customer obiro iri ni wich ne wang'e maber kanyo endo, kisebuke kata kisetimo ne makeup, yudo ni thoth wenge ji kata mana wenge nyithindo manyiri ruodho, yudo ni rashes kata mana pimples koka medo poto sama koro kosewuok miwicho ne makeup. Ang'o makelo ga magieki? Gimanya wacho e gine rashes anytime koro kaka sebuko kama, kidhi ot, first thing kichopi ot tiluoko face ni, iluoko gi pi mang'ich ama kata pi ma warm before sabun. And then koro ka inya keto cleanser kama and then iketo toner mondo miyo kinindo tinindo ka face ni ler. Samiweye inini kamano ing'eno tieno oripo face ni o breathe. Kwa hivyo kiweye kamano to ntie kaka o interfere pose mar face ni. Alafu ing'en face ben ga sensitive. Koro ka niweye kamano to ntie kaka o dhi affect
to kose affect kendo kinyi chaki nuoyo kendo kinyi chaki nuoyo koro ntie kaka o react nyakiwe ni at least ka space matin mondo yue azino tieno iwe oyue kasto kiny kendi keto kendo kiduogo kendi iwe oyueyo kamano kopogre gi pi yudo ni jok moko bende aga tich kool kabisa benite kendo yo moro amora minyalo gol godo makeups gi nikech awinjo kiwacho maber ni gik makelo rashes mana ka in iwuon inindo gi makeups kata mana gik ma iduso godo wang' ji gieki inindo godo mokiluoko kopogre gi pi ang'o kendo ma ng'ato nyalo golo godo makeups gieki inya tiyo gi gima chal kama wipe face wipes but sasa wipe ok gol ga sana nikech pores gi gidonjo sana e skin kwa hivyo wipes go ok gol ga kabisa ntie kaka gidong to ripo iluoke sana mondo mi owuog nyaka iye ka mondo pores go o breathe iniwo ni selonye tijni endi kuom thoth higni madhi 5 gi wiye toning kuma yudo ni nitie ng'ama rateng' nitie Lin ka nitie Stella ka nitie Sifros nitie Lydia lando Lin rateng' Stella to nitie medium kanyo endo nitie seche moko makobuki to lweti ok chal gi wang'i ang'o matimore ga in kaka ng'ano mabende olonyo weche gi mag dusruok e dusruok first sami biro kacha to wang'i ichal nade products gi gin numbers ntie mar light skin ntie mar skin mar katikati to ntie moro ma dark chai ile black kabisa koro wang'iyo to waneno waket ni ma ama waket ni ma kamano kaka in uoni mabende sani timo ohala ni endi yudo ni sani endi bende osuru kata mana tax sani endi omuoji ma jok maketo eyelashes e wengegi omed bei jok marwako wig bende kanyo endo omed bei manyiso kata mana ni modhi ma bende ji wicho e wengegi gieki bende nyaki chula osuru kaka ng'ano bende osebet katimo ohala ni endi ere kaka gini endi ose affect ohandi kata ni ineno nang'o iwach ni endi mar osuru osuru sani to ng'eny ma lakini koro onge gima dewa timi ochuno ni nyaka ichulgi kwa hivyo lazima tu wajikaza tu waongo any otherwise but sani especially now gik kupodoa oidho very high sana anything to do with beauty oidho sana koro yudo kata seche moko king'iso client ni hawa ntie kaka gini oidho ang'i med kama ong'isi ang'i tima lakini nikeche ine ohala okang'iwe pesa nikech be kamigine kamitiye bentie nyakichul stima nyakichul pi nyakichul kumikete ohala kanyo kwa hivyo ka maybe ng'isen next time ibed king'eyo ni 1 2 3 kama oidho obed kong'eyo kobiro next time yes kodoge wang' mabende ni woni wiro ni endi aneno kisetiekri kanyo konda eyebrows kata mana yier wich mantie malo ka bang' ma endi to koro idhi kure bang' ma to koro wabro dhi e gine lips lipstick and then eyelashes kwa tieko ka korka eyelashes koni endi kaka jalo mabende olonyo weche gi mag dusruok eyelashes yudo ni nitie jok moko ma iloga wengegi kabisa ka giketo ere kaka iniwoni nyalo konyo nyadeni ma en won koketo lashes to owinjo ka ok en comfortable gigi ilo wang'e kabisa kasto lashes gi eki bende biro ga e length mopogore opogore nitie moko maboyo nitie moko ma medium to nitie moko machieko kaka ng'ano molony lashes gi eki ere kaka inyalo nyiso nagi ni sama idhi e TV onego bed ni keto lashes machal kama sama idhi e arus onego bed ni keto lashes machal kama sama idhi e tarik kata mana date ber kiketo lashes machal kama sana iyudo ni ng'ama labda ni industry mar music iyudo ka giketo dramatic ok giluor dramatic e mage iyudo giboyo ntie kaka giboyo sana inya yudo ni labda ntie kaka iwinjo pek sama imbalo wang'i ntie moko maboyo mohingo mago tiyudo ka enena comfortable ting'isen are you sure I'm sure then we waket kapok waketo ni first thing are you sure ka in sure to ng'isen ni sawa tu kare we waket ni nikech ok dwa ket ni gima ka ng'iwo koko kacha to kinya neno kumidhiye
Kopogre gi mago to midhiero mage ma iniwoni sebet kikadhe e kambi ni endi kata mana industry ni endi kata pau ni endi nyaka ni chake to gi seche gi eki. Midhiero to labda wanya wacho like especially higani. Higani pesa osebedo ka onge. Koro inya yudo ivumilia tu for the sake of na yao tich to koka vumilia ma abedo ka onge kaka bro survive. To nyaki survive nikech onge give up now. Chuni ni nyaki survive. Kopogre gi mano? Mana koro awach ni sachudo. Kanyo tuwe malabda ntie midhiero sache moko ng'ato ng'isi inya yudo kata sache moko ng'ani ena client to ng'isi ni we ami nus abro mi mano bang'e ama in timna wabro nere to kar nero kanyo koren isiki penjo pesa okubi kora nya wacho gima chal kamano. Kopogre gi mano be nitie client moro kata mana customer moro misega buko wang'e to okomor gi tich mitimone mochako ng'isi ni gol ichaki tim na fresh to ere kaka maendi ikedo ga godo? Kaka ji wacho ga kaka nini akenen wahenga ama jok mag mano wacho ni customer is always right. Oro iwacho koko mori we wagola nikech oge gimwa bro timo ok diwo gi wang' dhot ka kidhi kamano koko mori. Kwa hivyo bro chuna ni aya koro ng'isa ni dwa nang titimo kako dwaro no. Aneno kitingo gimore lweti kanyo endo pod wantie wang' kanyo endo gimitingo lweti no endo iluongo nang'o? Ma iluongo ni eyeshadow palette and color difference. Koro like client ni okong'isa no dwaro nang'o kwa hivyo amiye mana the simplest moko okobi feel like and dramatic. To sami iniwoni iwiro kata ni buko kala mantie wenge gi eki iluongo ni to ni luongo ni eyeshadow. Ginang'o mikongi ng'iyo dibed ni wicho ga eyeshadow kalure kala ng'ato rwakre kata law morwakore kata wuoche morwako koso ang'o ng'iyo ga samo keto ne ji eyeshadow nikech nitie eyeshadow moko ma iniwon nyalo buogi yudo ka ng'ato keto eyeshadow ma screaming yani en eyeshadow ma bende entie gi rangi ma yuayo wang' kabisa to nitie moro ma bende okete mabet mirimiri manyiso ni kaka unwuogi ubuko bet opogore. When it comes to eyeshadow, watimoga like kaina rules obvious okdikete dramatic. Nyakikete ma simple kiasi mondo kikonen marach ka kodhi e kamera. Aya like koro like those dramatic waketo kar dwachi. Nikech ntie clients difference king'iye kama to en nyako. Koro kiketo ne moro nini cha onya wacho ni sawa ket na mano to kaen gine ng'ama miyo wacho ni waket ne the simplest mondo kikone like she's out of dini asi kiko bed kagima ayuko sawa kitu ka hiyo. Valerian sama koro wadhi mbele kaendi wacho mabe ni kise eyebrows idhie wang' kacha chande kanyo ndiketo iluongo ni eyeshadow kata mana rangi mibuke ewa malo kaendi to kopogre gi mano bende koro iwacho ni lashes gin wenge mantie piny kaendi but wang'i kanyo ende makoro idwa keto ne nyadende ni endi bang'e kiseketo ne eyelashes koro step machielo and step mane? The next step koro bro bedo nikech kai mwadongo dhoge lipstick and then koro waketo fixing spray. Fixing spray enma iluongo ni fixing spray okonyo wang'ang'o spray no omiyo nini stay for longer okowuog piyo nini makeup manyiso ni kata koro chieng' rieny machalo nade to kinyal yudo ka makeups kata mana gik bikete wang'i go eko wuog oko in form of luya. Mora hinya ko kamano to gi seche gi eki nyakoro muga jwang' nwatwa kanyendo koda nyade ni luongo ni Valerian Atieno to gi seche gi kedwa ka opira ni ndia baya achiel kachiel ir DJ Kologi
Stella Brenda Nyarochieng mondo koro ging'iswa ni en penjo mane mabende de gihero chwalo ne nyadendi Valerian to ka bende gintie gi ote moro amora mabende or koda nyakwara Ramogi Juang e wi twak mabende wantie godo odiochieng' ma kawuono ni endi. Aneno kanyo endo ka lashes kanyo endo nitie gimoro ma itiyo godo nikech lashes gi kibe aneno ga ka beto opogore. Aparo ni nyathi Ochieng' oseikre to nyathi Ochieng' in gi penjo moro amora mabende dihero cholo ne Valerian. Ing'eni ya makeup opogore ga. Anya paro kata wan kane wa chako tich ka. Ne ng'iyo ibiri ng'iyo ni to in gi mane Lin chal nade Stella chal nade ting'iyo ka ing'iyo shida na chiel gi lashes kwaro wanga saidi achalo ngama isa ganja yusa sama akete koro kaketi gima dago mpenje nitiere skin mopogore en kaka ngama timo makeup ma professional ere kako ng'eyo ni makeup ni or product ni emo negati godo kuom Stella kech kaka nan gi sensitive skin makata gimi golo godo remover atiyo gi monde kini sensitive for sensitive skin koro ere kako ng'eni ya ma emo negati go kuom Lin to ma negati go kuom nikech makeup gi bose neno jomo ketho wangi saidi yudo ka odhi keto ne ng'ato yes mane madagwo mpenje gi sani Valerian ageno ni winjo penjo mabende nyathi Ochieng' ochwalo ni kanyo endo. Openjo like nini giminya tiyogo ka skin ni sensitive. Before you wir ng'ato biro ni mondi wire. Maybe let me say a first time ngama koko biro kawuono. Ti in gi products, amore gi products mopogore. Ere kaka konyo client mari kaka kawuono biro iri. Ntie nini product mwatiyogo like Weche mai ilongo ni green tea. Green tea alafu kod this fixing which ilonge ni snail. Mago ema sana watiyogo joma ni sensitive. Mondo miyo kik keth wang'e ama labda kango sana gitimrega ka samigolo makeup. Kochopo go kiny maybe kiny ichako winjo kujikuna ama rashes chako wuok kitu kama hiyo. Opuodhe ni en for sensitive skin mano mokwongo penjo mokwongo then mar ariyo ipenjo client koso nango nikech ng'ato biro to nyisi nadwa ni wira tingeni samoro eno kong'eni ya en samoro dhi function moro kaka joma nyiri wahero idwa dhi e photoshoot mar baby bump idwa dhi e photoshoot mar birthday iwacho ni kawuono adwa timo makeup adhi ir Valerian kanyo endo ipenja mokwongo koso ibro wira mano nyaka wapenj mondi before wamuli skin ni react ganadi to kwa bichi nini as in anya penji ni ka atimo 1 2 3 will it react and then kora ng'iyo kaka atimo ka nini kaka kora green tea ni sana oko affect ga kitu kama hiyo and then kora wang'iyo kaka watimo mano ipenyo mar Stella mabende cholo ni kanyo yudo gani ste moko products gini gi eki okethore tarik monego bed ni gibede godo osekadho to makeup artist to pod dhi mbele nikech kodwa dhi asara to podi wiche eno tik mane mukawaga bende client niga gi ratiche madiponi ati en wuon iwiche to oruo wang'e oriemo iniwone manya kichung ne medical mare koso chal ganade kar medical kanyo to waongo go but watemoga kaka de wanyali egin wapenjo first before monde wang'e kaka wakonyi Yes, chege kitu wadhir DJ Kolo Colisimentos nikech ntie otemo kama bendo donjo ni joma chuo beber ka wicho makeup. To gin makeup mage monego bedi joma chuo wicho. DJ Kolo ringo matin ok wabi bedo gi kolo ringo matin apande gi sani koro chopo sama koro wan wawegi waloro chenro lakini ka gidwa neno final product tich motimo kichingeni wiro be take time wabore social media platforms magwa wantiere gi YouTube wantiere gi TikTok wantiere gi Facebook in gi page ni an gi page na mbath ndalo beni godo wadhi ore ne final product
Ka kamano nyakwera Mugajwang adwa bole ne lento kapok abole luonga ni Stella Brenda nyathi chieng kiny be en odiochieng. Ko kamano bende kanyo ne wawacho ni mari oloyo marakwaya wuogo ko mondo idhi manye tiji moro. Bende ni loso kata mana siling 10. Mari matin no endo oloyo marakwaya. Ka unon watwa koda Valerian omio teach and teach. Kendo kinda gi teach to koda lamo tiro ji mabor. Luonga ni Lin Ramogi nyanya kash nyaka kendo dioche makiny e local instrumentals orito masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Piwangi magmiriambo go inki kitemnyisa nikech sama ananeno ka piwangi chwer malichno eka achaya manie chunya medo mana medore. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack.